untiere gi suluhu mane kata solution mane koso nyaka wuog mane kom to be wuok e kom ne nyalore kaluwore ne achiel kuom inyalo paro ndalo mane ng'anyo nie pacho ka bende rawere mag Gen Z ne dwaro ni mondo jatend piny wuog e kom ne gidwa kata dhi State House mondo gigole gi thuon to mana ok onyalore. Bu paro ni ma en gima nyalore golo jatend piny Suluhu e kom e piny mar Liwa ma Tanzania. Ing'eni manotimore kae is a bit different. At least mano ne watch finance to wadhi kamae. But this was an election. Elections have been a problem for Africa. To waneno ka mae no dhi marach. In fact, there was no election in Tanzania. Koro gimwa wacho ni she's not even waneno ka obe okeni rightfully e komno. Koro the issue mantie kanyo. Wabotemo the best. Kapo ni oktimre, wabotemo our best. Not just us, but the rest of the world. We are working together with the rest of the world. You say winjoka Americans watch, EU watch. So people have understood gimatimore Tanzania sani. Tanzania, en gimoro ma everybody was surprised and shocked. Still people are wondering. You know, there are people who can't even place Tanzania. And you want to need Tanzania? Why Tanzania? In which mag violence, magangoa, that one has never been there. So it's very unfortunate. Ni my team, right? Managi, you know, the first mon makoro okom, which is very unfortunate. En picha maracho okang na yeni ne wach ni mon gete ma en ng'ata achiel ma bende okang no waket ne mon to magen jotelo wang'eyo ni nitie jotelo mamine malong'o wang'eyo ni gintie kata na maybe nitie jatelo matimo maber mamon koro wang'e ni it's not a matter of mine but koro gima rach ni koro some people will start saying that ni kapo ni monokao to nyalo bedo worse, which is very unfortunate. Why Yudoka Mano is not something we expected. In fact, we had thought this is going to be like normal Tanzania, kaka bedoga. At least Kimoro Timoreto after 10 years, welcome to Ngat Morokao, which has always been happening in Tanzania.